Nairobi. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osingo ne jodak mawuok e alwora mar kar thieth ma Wangwe Health Center e kar chung' od bura ma Karachuonyo ni migawo mar thieth e sirkande dhi loso moko kuom pek ma jopiny wacho ni gisebedo ka gineno e kinde ka kinde ma osewuok e chenro mag thieth madhi nyime e yo makare mar osiptandno. Jopiny mane ni e alwora mar kar thieth ma Wangwe Health Center ne ogolo ng'ur ka giwacho ni osiptandno sani ok chiw thieth ne jopiny e yo makare kaluwore gi onge mag yedhe, onge mar teko mar sitima kod pi. Bende giywak ni jochiw thieth bende osebedo ka keto nyawo e tich. Ywak ma kamago ne omiyo Gavana Wanga kod apisas mag migawo mar thieth e kauntino otimo limbe osiptandno kendo bang' sidho chenro mar keyo yedhe e ute thieth manie kaunti nendo. Wago kodi mbaka iye kacha kikwano gik moko kaka onego bedi taro na ng'isi ni e tok mano yulo nitie ka adieri ni wabiro ka gi chief officer kwa biro ka saa 2 okinyi wabedo nyaka ka saa 2:45 pok oyaw ka ng'ato timore nade onge ing'e ni an ok dabed ka pile ka pile na cheko facility but ka koro alam wuok taringo mabiro mwabedo gi chief officer ka ma wanwang'o ka yulo nitie ka omiyo kata tim manang'o kata kel gik moko duto te lokruok nyaka bedi e facility. Level 4 facilities and above oktere. Nikech gin gi pesa ma ging'iogo yedhe kigin. Koro magi tere level 3 facilities and below 25 million. Wan une muyierowa. Koro ing'eni jatendi ok isiem wang'e ahinya. Koro une jotenda. Koro kata ka nusedhi e redio kamano ok dasiem wang'u. Dawach mana ni kik timre kamano chieng' machielo. Mana katamo wang'u. Eka koro udhi kanye e redio. Yulo onge. Yulo. Ano ka yul. Koro ng'ata ma nigi tich. Kik yule tich. Piny owacho chako okang' mar kongo kar jot adundo mar